Alo Sela. Oya ore. Nachio maber mte. Ichio nade. Maber. Wan bende wachio maber e Nyakalondo ma Victoria Kairi. Wagombo ni wagoch ni okinyi makawuono. Wamose kada wagoe mbaka dakika matin kada ka dakika 15 kama ngeni ngama jatuo itero mos. Koro mose ogana joka ina mkapo kwa chako. Amoso nyikora mobiriro te. Kenda geno nigi chio maber kamora mara magitire. Sala ingeni ji mang'eny in achiel kuom joge kuma bende asewinjo kowuok kwa yanga ni oyudo tuo ni mar COVID-19. Ino wuon ni ng'e nade ni yudo tuo ni? Javan. Chieng moro nitie manadhi studio on 23rd of September of May. 23rd. It was on a Sunday. Atimoga family life program moro ni dak man koda ndado. Mano chieng Sunday. Chieng Sunday. Ochako saa 7 to rumo saa 10. Koro kochako saa 7 kunus kama ini bang news achako ga lendo moko mag to chieng no lendo ne gin lendo ariyo kende. Koro kaseche go lendo ariyo gi kita realize ni sasa mata dionea. Kalendo. To nyaka fall. Yani gimoro chakra chaka honda ma kagima ichugutu bikaye na honda. Koro kama do lendo samedo fall. Baka nyaka at some point. Awacho radio nikech jo winjo wacho ne Sala kawonjo koro nuri. Odi. En corona. Senmoro mana makawaida. Nikech sami wuoyo matin ni iwo matin to thum ng'eny malo lendo. Osasi, yani koro an nani. Ya wato ene machako zema kone ni mapile. Tingeni ini studio ne mashinde wa moti yogodogo koro yot mondo wayude. Wanjo lendo. Ay, atemo dembele. So chingro nanga subject ni topic mamiti ngeni in kilendo. Jalendo nitire kaka I prepare program mari isacha mana ma. Chieng moro an ka wuono topic nani mates. Mboni algo kode mpaka gijo winjo gorum. Totama. Yawa. Acha ni gira mana ka tulo kalo sone. Koro kanga wache. Kech enana. Kwani okiuo dakika 2 kapok iketo tho. Aya, no wangwe ya. Ade leka mano ko kuchopo sochi ko gudaka para mwen kama gabichi kama. Angade acha ni ana mato koro kanyali ko dombele. Wa doge ota ga pim mto enao. Mano Jumapili. Okay. Koro kuchopo Jumapili gotieno. Takare sari marutinuka. Gimoro yuko denda Javan makamora more dendi late. Oyuko pele Koringen achiko ita. Chokor oyuko tiendi kamora ma oyuko. Mano pokidonyo kana nindo ibeda bede komka. Ini ndo nindo no akanye. Oyuko mok nindi. Koringen apete kitanda. Apor kora chiko ni ita. Oramo ndingika miwani ngado gusumeno. Saye parone di ramon idi mulondingi. Wi bari makoro ikeni mundwi. Doti moro ni wika. Nikech komba komani ngato pudhui no omengato digodo wuotho gedo kichieng moro. Oguchi to koro olo kori penjeni to homa mani uni. Otudre na dikodo guro ya. Tora mo guro. Ora mo baba. Acha ni waoke kitanda abiebe de kom. Aiso koro antina hawgana en kama mama very responsible. Koro ne ora notice na adangne. Opiro to penjeni mama hawi. Ango marach sai sen anti. Gimoro denda kama ka understand papo kuna neno gachubi langi anya kana nyola Javan poka bedo ga machu ana sai ndo substance chiel ka nyola ton tuo ni goro gimoro ko wiya poka na bedo ga machu tuo makanga gina moko matedo ndo magledo mago mango tingio go se koma chikuita mama yo goro osasa kombe ku bedri apangre yo data ko much kayo se moko be nendo kapet mal Javan, nano ka jolu tugo COVID. Lisnaga. Oyuka ngene gima COVID okumake dendi. En koki no kende. Yerwi. To kod bones. How do you call bones? Choke magdendi. Kende ikubadego. Moto on corona yuko dendi. Toilet te. Nyakalaki. Chamo kiche chake kimijoka gima chamo chuagunde prario. Laki adore toilet. Leti mo kinel chiemo. Chiemo kichiemo. Koro chiemo ene okinyi. Ene gisaine. Chiemo chiemo kakoro wiye mona omoniange. Chiemo kichiemo ene ondingika. Ode chiemo moro kichiemo ene dandi leti mo kimoni mora. Actually anyaka bed matumo. 23rd May nyaka nyoro.
nyore kanyiso anti na gombo cabbage kende ok ta kimora nikech lakini te chame godo beungi agombo cabbage kende koro all along I survive with fruits and I hero ga invest in fruits ani I survive with fruits alodi amlenyo pimodo malit mochwaki nyuka gechak malit kende nyaka nachak bedo matuo koro donga bedo matuo makoro on Sunday gotieno mano Sunday gotieno uyuko denda kocho ko Monday agocho ni Evans Brian Bad District akisa njuki Evans gimoro tima akeka ka ko pedike oyiro ka yathina ochiwo ila tere school gokinyi to anti onyisanya atene follow me how to dinde bichwakore kagisa anti school ko pim ngengema lony atere ga kansane koro wadhi gi nyathina ga kan wayiro ka osuptalo pum Japan energy nindo nindo mo ochalo gima dend gino ramo gite giko bago mar pinyo yaore to giwok dichiel chwa gidhi osiptal aga kan opong ma onge kaminyono wabe anyiso nyathina ano kapede line we wadogi ot waduge ot oyueyo kochopo Tuesday anyiso nyathina gija tija kod nyathina gija tija ni koro nyakwa dhi test mar covid agocho ni Brian penjo Brian idonjo ga tisadi to kona ni bagisareo obedo kanyo koro kadhi ayudo ka even if adonya interview office to no sengeni ranyisi man goro no segi mag covid koro okonyalo go kode mpaka minga to tena na straight kama nisi imepime mar covid district iketaga kan ndoro singa apar gachiel e pim mar covid ngato koro India dek elfu pradek 33000 Ivan Sochonia ongete ndeka pesa to kai ni ati muni gono no tete kumedhi koro wadhi pim ichu district ayudo kala ino pong jino biro kanyo jidend giramo koro ingeni kwa ngado to jigo koko ni kade gibedi gipesa giga kan kata binyo ngom biro gedo jodir giga kan giwe putago waka ana kwara wangado kosa timo test anyiso ngama timo test dongo Joel okaberika ke jogi tagi njo covid adhi bete mtoka kare is also siwuok tinyisa anana ikapaki nkai mtoka tadoke mtoka bang daka project Joel gochona ni sala in kanya aisa no yabara anana mtoka kaini wanira ndani ya tena to kona ni nyatiki kibigodo we mtoka to in donje yeka ka donjo to nisani bed pinyi sini yae me yaki we me acha kuta de mabi enda lech boka do watch to nisani sala bed pin to nisani no results gi un positive ute Javan kaka na bete ko mucha nuru mochonga no sorre kada chungo chama achoka chiero nisani koro letega kan idi man director mondo mi prescription atima kamano adega kan boluro jo covid kyoto ni ja covid ni ko hospital punga ja in fact chieng moro kidhi kutu mora ti wonde ni go covid idi tedi pio okelieri mani gima tafonyo sani kidhi kan jo tedi covid line oketi kile line kiteri ti mama tikawa ya tedi nkech giluor ni bolande hospital waduge watika ko wachako ni day 1 Wednesday uchuku watu watakira ngaro rango mna kama unyalo ninde ongete dewe watu onge guyo nyawadu dendu late time Thursday kochopo nyathina ingeni ngi bedone nyathi minti mare pod malo to teke magdendi koro en gino woro kiyuki en nyola nyala fuolo matin to ya dambele kuchugo tablet mare katuz magemo neno koro en ana bedroom na until in the carpet is sitting room watu wate onge ngamenyalo tedo ne nyawadgi onge ngamenyalo guyo nyawadgi kokalo kamano kochuko Friday watu koro antinyi sane ya donge ngajo madongo min hawe ala vidala mino no senyisana majo ngato mabifume ge yata anti corona kumbia mana mewage ni ala vi moramo ko sagade onyisana oti enotiga eno kuliti corona tene yikisumuka kara hospital ori ngena amba chuo kada weche mangani ko daisen anti to gari boko dhi gi matatu nyasewa oramo no dhi ma ingegi motimo oya ginya tena ka oyo chimpenyi to biro nyisa ne sela anave nyisa ni diginya sati ka to nyisa ne ya an koronda odune ga bana seme korondi no be oterimna leku kila ngat juro so oya jaman yanu wan ingeni oya wan ka watu tingini sano kata wat ni moro ko ni sim iol mo kinyal mako kata sim yani simuno iwak masimuno kende leo chunyi mene gikau sim miwedi because they give ramite anti uka umsike mode kuro dong digin tanya tena jadi jare sasa dentire wanenda nende waskaini
Ok nyal ka luoko maber ma jilawa ga bafu. Ni ok nyal javan. Ok nyal. Saturday wantiere. Sunday walore lo ot. Mande kochopo. Agombo nyuka. Tagocho ni jirani moro ni agombo nyuka. Lunarwa nyuka kende tikelna e ona. To jirani no nasenyiso nango ja corona. Koro ruwoto ena idot kanyo. To wakao. Okodonji. Okonyal donjo nikech corona mara en variant marach mar gineni, mar India cha. Maja indi ni. Ma waindi moko mane loth je town ka bano kidu ka. Waindi moko bichu mane nyomo gini dinaiga no kubiro. Jomage mano biro corona. Koro mara nen margi marach no. Koro no wachini onge ngata mabedo buta. Injo koro okelo raisa ni wewe gija ganyo de kase ka ojag no ta sanitize aholo nyuka ikombe to madho. Kuchopo Madaraka de chenen karang. Men Tuesday. Koro kuchopo Madaraka de. Aparo no mucho no kayo menwa nikech oka maxim ngada kidi matuni. Gikucho brother na kucho family wa because I come from a very big family and they are always very concerned. Kama to maxim. Gikucho magiol koro Madaraka de ominjo ka abete stream munya tena kwa watch TV. Tawinjo ka ngato dio bel tanyiso nyatena ne ya udhot mirang nenga nikech bel no bekaja tu ngato de odi yani o irritate okidwa kuku. Nyathindo chung to yango ayudo ka nyamino maduong' biro to daga Nairobi. Odonjo. Tangi eta buok. Sapinje nango michemo ibiro timo. To kona ni sela. Yani onena mo buok. Inga mingiyo ga chati ngeri che. Ta realize no buok konena ta. Kuro rendri onena ongiya ga okwala. Then opinion ni sela chako ber matuka rawo. I sent 23rd of May to opinion ndaki se disuptal. I sent no se disuptal wan gien. Doing some of the team. Home based care. To kako monyo yen go davan. Eko medo ber matu. Kaki wedo monyo kore kitu ko molich. Nyamino yisa kaki no. Chiwa. Chunga idonje baf wadiga ga kansani. Takune ni ya. Nyakaluo kara. Kanya ni aluoki. Yisa an kapuka chopo kanya. Wewe abede shower. Kitna stool. Abede shower taluo kara kena. Abede shower. Kapete shower ni tayo shower pio madis dichiel ni. Awinjo ko ngado mucha ma wero mnafo. Oti mamo ko kendo ka yaw pi na de lokora ngado. Ma weyo pi. Nikech no bugo chunya to aparo no dhi chuth. Kora woke baf ka ko en mono gona law pass nikech an pokaro ko law moko go pass. Okona ni sami tuo kama ini be kodi goni pesa ni ngona ko kama te weyo ska. Tagir. To gona pass pio aroko law to be. Kacho poka kan. Dakaro the lunch. 2 hours dakaro onge to dendi late. Dakar onge of the lunch 2 hours. Kora karo bet korito. Upiro. Koro chako pimo the vitals. SpO2, pressure, blood sugar, pulse. Wacha ni sita nani ya? The team CT scan mar lungs ge. Chest, yeah? CT scan mask chest. Ara non lungs ge, gino keto marom nadi kes. No chopo at some point, meneka follow remo. Koro wacha ni gini nyaka beno orang oketo lungs ne nya. The team CT scan wane. O team CT scan, o wacha ni CT scan 17,000. O team. Kairo nyisa nyathini, pressure, nini, oxygen tin kabisa. Makitinge ngidi kore ot, odhi tosani. Akete e hospital sani. Yes. Akete e hospital sani. So openjo wani, do you have 300,000? Openjo sisana. Can you guys, whatever an openjo nyamino niya, unikisidi ngasumia dek sani. To nyamino nyiseni wagochi na wado madum Nairobi. To nyamino ko gocho na wado madum Nairobi. To wado no wacho ni nyathiwa, okuda pim ngima nyathiwa go pesa. Aoro ni sani ken pesa. Chaka de mite. Or pesa. Kose or pesa, pesa donja pesa. Kuro otanda ongi. Ni otanda mano dong ngaro sa chulo mo se chikre. Oyi obi. Koro ni manyo na so kitanda api ni ongi. Imanye onge kamora mora. Then daktari moro I have a relative we don't go ka Gombe. Oti you at the Kan hospital. Koro wanyi se onge kira kama nyalo manyo na ko pogore kodka. To nyiso ani wa manyo no nightingale minimani. Koro dongane wak nightingale minimani ko the mido de wak kan ko the nightingale minimani. Nightingale minimani ochopo sa chel marotieno. Ne wabet nyaka sabiro marotieno ko rito tanda. Yani ngatu oweno watanda. Koro keta I tried mondo chak kitida nikech I really needed that oxygen. To tried kamo keta ni java njibiro go tuochi marengo macho nyidaka rano kabedi kanyo. Nikech jibiro makoro margi rach molo marane. Marengo manyiso gini ano kabedi kanyo chieng wiro na kitanda. Abo biro. Ndia bese bench moko kidi nightingale minimani ntere bench ko kanya mana ninde. To wibari anda kanyo kairo isani ntira isolation moro madhako moro ntire kanyo to kiti nigina reyo agabedi gadakono.
Karo adonje room achungulia nega. Aneno kama mama follow ma. Asen ma okabedi godo manyiso na mama no kabedi godo ma ringo ma oke room no kendo ma we adhi bet reception. Nikech no follow maracha. Koro acha ni mare ni nyalo bedo TB to nyaka corona. Aki komia TB tawuok. Ma dia penjo nas ni mama no en TB corona kende ko sen TB ni ngena nas dak nyisa but kik ngeta TB corona. Aringa we kanyali beta reception koro ngeno giwacho ni ok ginyal thiedha nyaka sama abro wedangni. To ngeni muchi tin makitu ko kanyo bro paka nitire no abuok ka unyi mtu chatin ainsan karaketa keta nyaka kod mama no ora dhi abeti mama chalo TB to chalo corona bi pachi to onge kanyo te okay ene marange ga ngeno keta ga oxygen to en be ne oxygen ten mangiega angie mosgi odu vena tangie bat duve to be ayudo ata sibo ko lido to ngia ko wangiyore ko follow tangie koro seche mo kanya paro ni kar saboro baro sino kama ende chiko to honda ne rodok chien koro eno inhale mana oxygen no kono sambe ne oxygen koni kini ne dakaro biro nena aol yani meda kaki medo beto subside mi thiedha yake medo ol then anyiso gini an jalendo kuketa e ward mora ma jintiere gibro tago keta uru e private ward ma ok gibi donjo kata tiya koro ngama no yene nena nen nyammi no motera subside kende to endo kone no chung na dot kucho to yisa mana sela akelo ni gik moko angecham gigo bok di chama isen ori tinya dewa an ginya sacha koro nyamino ni ka komedo ga biro nena aneno body language mari ka komedo biro nena chamo kineno ko wuok koywak chamo kineno ko wuok ka ol koro chieng ticha dek mokalo koro after ogoti no kasa biro kama yes I was dying so the doctor was chieng Wednesday koro ba Wednesday mokalo the doctor was like Sela your vitals are pressure mari ni pin blood sugar ni pin blood your pulse is down your spo2 raj what are you thinking of so again anonge maparo gia paro sani en mana corona kende openja ni beti mo gatenda ma county government aiso gina timo giga begin gigo pena mangeny but sani okapar guigo ke gito so we pesa na se we paro gi beti ndo kapar ga bekno na nilo so ni sani karango machani aiso gin openja endi chuma chanda nyiso kinti chuo knya chanda kadaki achia ano konyola gedi chuo anyalo chwe kuchuma gol mali chuo no kanyo an stress mali chuo aonge agoro nyaka nini no konyola kode nito karango machandi ani sen daktari wewe mwana relax for 1 hour kaito iduo girang vitals go kama ziko sawa then akao rosary mara I'm very prayerful rosary mara makao tayo akinanya sai talemu tawinjo gospel okinyisa par gario kagibiro manyo pressure gimanyo blood sugar gimanyo spo2 mara to kod oxygen level gido ka perfect oxygen blood map dakaro penyani sela hono ni wakanya aisen kaka nyi wecha na malemu maleo majo akanya sai manya sai wijo wakana mada kariyo buok gina says kai to koro gisa ni sela kaji biro pogre wadwara ndifu another 2 or 3 days kawa iro kai ile leka kidene mo wig machandi koro wati bangoa wagole subta isa daktari ada lemu mudo kikadonji kaberi kai ada lemu kangen to kinyi gola subta ni koro ko chopo Thursday ono kaber ko chopo Friday ono kaber obiro ni sansela koro bill ntireka apart from the deposit mano sachulo deposit no chulo pesa di deposit Nightingale by then nena 100,000 but sana unjoni en 200,000 gimede yani kaka gina no medo ka jotume biro eno hala super actually super zani eno hala kaka jotume dore akimedo deposit koro ching manado njo Nightingale nena 100,000 koro gisa ni bill moro ni tireka en 273,000 tu tani said 273,000 koro ani seni sawa we will pay the bill kejano kada bet kaindi ala lidala ingeni kinje tuo ko makinga ber onge ngata paro ni opejini sala inga account Stanbic inga account Cooperative Bank kose miwaye pesa mari my family never asked me anything to do with finances they were doing everything peke yao koro upenya ni Friday kuchopo ka discharge inge pesa takore ni an kama ni nene sena naka woke da kazi kamoro dongi minga kodaka ini don't worry about the money my family will foot the bills koro kuchopo Friday ni sani sala watu discharge you on Saturday koro Saturday kuchopo saa beach ka to ni sani sala we are discharging you tapenya kila bill ko kilo bill to nyamino nensiri koro nyamino manage for jagi bill ko biro koro ko se biro so ochulo gochon brother na madum odhiambo bill imeshakuja tipesa ngapi
273,000 brother na oro ochul bills awuok Javan jaluka no katugo gi corona aywak e gina ket post mara cha mondo gine gima neno go corona to po ing'e poko rumo tapenji niya originally perception mane in godo corona gi after experience ni perception mane in godo mokwongo ne chal nade mokwongo by the way I was very keen in fact penjo family members maga gi penjo kama godo corona I was very keen corona kocha kama ini order na ban all my family members and friends nobody used to come to my house I used to sanitize I was very keen na reach sama liche order kana ke office ne kana nje studio spray everything is studio manya at some point kitaka kukunamba kata nibashis I was very, very keen. I was taking care of, literally following all the protocols, maga. No, Sirika. So her, maga gengo tuni. Makata kama nago lipoda kia lipoda uoroga. Aparo mane chanda mane. Kani osuptana. To be paro ni kama nwa nyithindo dhie school kagin safe gik machalo kamago. Nyalo bedo ni achiel kuom gigo kuma nyalo bedo ni ukelo. Koso kama ni ji yue gatherings. Kata school manya thina so mega kan. Nago chonegi. Manyiso gi nyathino test positive. Manyiso gi kuno nyathi mora mara kwa full class no to ugolgi. Actually the county government makisumu wone go school ete. It's not safe for our children. The only people manago chonegi kendo en kanisa the Catholic Church Malemi. St. Joseph Milimani. Manyiso gi kaber. Loruru those catechism classes we can tell dida so mo Saturdays. So ntendo kane ngen ntendo kunyalga observe that social distancing thing. Gimulo re mokonge mask yang okoro niso nkaber gilor din tindo wesomo din nyasaye ntie pile obala me pile chino rum koreka corona rum. Okay. It is not safe. Another thing I'm dealing with right now is stigma. I want you to talk to Lugos about stigma. Ndakana beri corona dongeni I went public mawacho a Facebook page mara. On Saturday nange crisis moro nkoda hospital avenue kendo. Kadhi avenue reception. So test go iko no dik na Dr. Tedu. Kora yudo kajo beti reception kaja tanyiso gine anti test madatimo. To iko na test madatimo go iko ka en dia covid. To chulo consultation fee. To ko kinja covid to chulo consultation fee. Tanyiso gine anja covid. Kila ngato adjust mass mare jo maneti kanyo sa kuguto dei. Kila ngato koro ngude. Yani ina ane chiyo uri. Mano experience ama kongo then kase go kanyo. Results go take out 2 hours. Adi Java mother breakfast for the first time na walk madi bet kamoro. Nekana chak bedo matu nkechi dakaroni sanike kabede wat. Awugo ko mantini munane stigma. Nkechi ngeo ni answer la imbarang corona. Never kanyo. Nchi kijana moro masaba kanya kaneli lungun zak. Nya kaneli nkechi ka osasa bata mieti matu 300. Kijana no kaka nonena. Oyo bete kona moro kucho na kumuri muuru mongeno kiaya. Disab mama chande. Cause na ngisisa na to go girlfriend amoro. Kore ngana woro to zak mapi pile amo sabaga amo matimore. Tara no sengeo nikechikana ni subtala na ngiso gina ane ward to angi covid koro gimi gaja pikipiki fursala maro kanyo ko ilo so gajaba maro kel nagasa kani subtala atem chamu so they used to deliver my food so they knew I was covid positive no time resa ba kora kwa yo disease mara chul bill kijana no chuma kuchuchu yani ina ane literally okudo bill machingodi then kasa chulo bill kapo kabu alo karaja dunia na jadeko ga to kwando giminge neko na chielni awacho japa kase chulo because okinya chulo bill ma 4000 kan kasa wa marga manya kanini to mkidhi ni ketini tu kuro kiti mera maraji anyiso kijana no joma njavago nya customers no chungangicho sani koro pilambi uga pesa to chulo umsara ni ketani sani abiro nikechaja covid iligoro biro kora ira to kijana no eni ngata makaka yanga shida person ogo na gasi msala uruna pesa mora hadi akamoroka ta urune okadoka na kagui iya no wang kase okanya wadhiye wat odoga doge wat kose ka resource wadhi waneno Dr. Tedu ondiko na yena doge wat nyoro nya wuok kadhi bank cooperative bank ma United Mall tabet kamoro sisa na moro biro kwa siya no gombo na na seriousness olo waga koro kwa bete kamoro ama the juice ami usoga foot nini taskis kanyo to mama moro mangeo ma usoga mtumba kalo to chumto ngia menga to kumusa to ngera nyasa sel o chumto ngia menga ko ringano ngi mako sala ndo ngelo ngaro to kusema jeshin kaizo ambe na ngi en stigma ngia kaizo kala gumzigo mage mo usoma kumtoba kelo chako luoro kendo kelo chako chumto ngia kero ochako luor kendo obe tingena ba pime
kaito luoro mar adek kendo mar adek koluoro agolo ne ko isene Susan Bimosa Musa wek chung king kanyo kaya king winyo jachien aisa ni kendo kichaki iya kama abo padi mo chaka wuto modhi koro sani sama we ko I'm dealing with stigma yani ngato ndeni to nano sala do ngana winjo nato ma sela koso oneni to neno kowe wuok joluo onge ngama yero mondo yud covid to ng'eny joluo biro ka ok dwa luwore gi chike mag covid sani kal gibedo matuo matek ka gikotergi aga kan ang'e ni anyuola margi ok nyal ka raise 300,000 gima ginyalo timo gibiro wacho ni wan gi dhiang' to dhiang' en siling 15 they are very poor ok gibi raise that 300,000 joluo ae wich teko moro ni ok giwinj wach covid is there an abet e suptal ano kaka tho Javan e suptande kieki joluo melore ok giwe melore gi covid anyisi erokamano it's not a joke. Erokamano Sela kuom miyo sigandi okinyi ma kawuono to ikoni joluo nyaka koro change mindset mare Japan no we have to change our perception absolutely Japan it is no longer the responsibility of the government serikal ok bidhi kodi puli e hospital serikal ok bigolo ni deposit masiling apadek kata 200 serikal covid ok bimango giwacho ga ni nyongo gi ni loso pesa gi wuodo ji nyongo ni ode mos ok lotni to nyongo sani ka covid omako kode ahinya tibiro winjo ni tere US e mitide sani nitiere gavana moro kaluoka eni maonge en US itire to inti dhier makata mana ahero ka ok dikal ga pesa gahero jiwe tugo gi gini Japan okay Japan ne nigi penjo kama we kodi poda deal kod post covid effects kawuono kichiew itugma kini kichiew dongi go kini gocho na manyisi kawuono chiw ka fuolo to nangisi ni en fuolo moro ma okay onyalo bedo no kende all day but if ichiko ne iti onyalo bet for 1 hour to rumaru but dongi no kakora timo interview ichiko ongi sani dono kaka kawuono kodi ni angima anyalo gocho na saboro kido kakoro atuoma kenda to gari kini maboda hospital jogo etugo Japan we tugo okay Japan ne nigi penjo Japan ne nigi penjo kuer joluo ba joluo ero diaba tingene ba okloke mask ngata moero diaba madko nyokongo madeudi wedhi ba wedhi kama ji betie to dongane no ka jomoko sani ng'iewe to giloko ute gi ba gibet ge gorofa pin kacha ifak nyocha esetwa nyocha maknya ka jomoko esetwa kai ni chibiro to gibet apartments to gimadho ko ot to gigoko kod neighbors nyocha mak jomoko mang'eny ka police muteri kisel Javan COVID is that you cannot even joke with it. You are risking the lives of your neighbors. Onge wach moro maya oba ot. Kidwaro to madhe kendi eudi, onge ng'ama thagi. In fact, police onego gol nembni circulate. Ni ngata moro ne ka jirani oketo buy ot. Omak gigite. They are risking our lives. Okay. Japan ne nigi penjo. En ga penjo pele. Owacha. Enawe. Wala muni nyasaye wala muni nyasaye erokamano sipa kendo achung' kodi motegno kabisa erokamano jipo mari mogik Japan katiko dunga tie koro mtaka ulada dilokora katiko adanyiso joluo kanya sayo mi family always cherish your families yani her family mari uheru ka ng'ato nigi chando jokonyere anangima nikech owadwa maduong' dino wet oro pesa ma almost 600,000 akiaka mari kuro antie joma ndiko ji tich gimori wikode en tich gi pesa sami tuo okubing'e wachni koro familia mari ochung' kode motegno kabisa nyathi moro kan gi chandruok miye gi kony moro kuome kik ibed ng'ama jaguro Javan ber aheno hono ma Nyasaye e tuo na niedi an kana siko e hospital usipego chona Sela na unjo ni tuo aoro ni singa kwa bichi kanyo nyogoro ya Sela na unjo ni tuo Dr. Kula aoro ni singa kwa rio nyogoro ya yani people are just sending me money from nowhere kaka bete watu nini I abete watu mpesa mara go mna ubi to mana gi usiepe dunge ya kan chunya lega Javan into nyocha kara nyochi mia pesa na moro poki duoko na Javan go pa nocha me chulka poka to apenye nawe koro Javan usiepe nika kuwerega glute dongo rendo glute dongo nyisini adendo kichi mia pesa jiodag ka joherore nyalo choko kama en gi pesa to pesino ok nyal nyiewo godo ngimani iwinjo kidhi hospital
jo pesa odhi mana gi V8 so kako biro sediye V8 dong mana parking so no dong odhi mana supta get yende oni kitanda moti maro supta to V8 ne mori ngagodo pile to dong mana parking mwandu piny gi onge kama tiruchi vanity rumo To Hawi koro dhi nade? how he not because of his immunity noko chanda ahinya he recovered very fast modoke school Erokamano. yes aparo ni wagoni erokamano kuom kawo kinde mari mar tudore koda nyakalondo ma Victoria. We are very humble kendo ne jirito kabisa weche midwa wacho kinyi makone nikech in a way nyalo yawo it ji nikech jomoko kwasiko wacho ni corona nitie to nitie jomoko ma sela osiko ma ni ka gimadho gimoro to corona ok nya mako gi usupo ni chrome kieni ni line of donge rota wege madande kaka sasodo tagi bro gimanyisi javan corona kin gi weight odil kodi ka sali corona kin gi blood pressure iwinjo jo diabetes jo cancer idak gi HIV AIDS iwinjo tichwe corona mon ku jo machwe kaka ino ko ino pen kabisa koro jo maonge no dak conditions go kilo ni kone ma jintire peda mos nikech in ko makito orlal ko di chop kero daher nyisinia konyrok ber ngiro an ka corona se chango e ka ta ko winjo ni tire daktari moro mauso gibiro ngono Wonder Drug owa US so Wonder Drug ni okonyo jok ma corona chako peko kai ki chako between day 1 to day 10 iwinjo so and 36,000 that drone 36,000 that dose and 50,000 tire moro ma 36 to mar 50,000 Wonder Drug mar ngat makore ko chako and 50,000 kai ron sire moro me ngat makoro post covid makoro moko tuchi moko mabiro matindo okinyal nindo kaka an bingeni anyaka nachak bedo corona poka ngimiyo ngana ndo kama not even for a second pok no bedo ga abet 24/7 yes kototieno pok otino mangima ineno odichi mangima ineno poka miyo ngani for even a second ma the first time manya nindo nyoro kanyo kelna Wonder Drug mar post covid mar gik makachando ngato bang covid mabende en pesa di en 36,000 koro kingi ngato man ko corona ikonyorega kiwinjo ngama man ko corona mai ko chako kar de ka pesa ngi chulo singa 300 gikaw mano gitem godo to kain post covid mo sai subsala madendo se yukni to corona ilo tame iwinjo alafu nsiri gik moko be machanda ngato duodi moro ki angoa ka kinyala for 36,000 abro nyiso gi mama no mondo tungi pumi en drug moro ma US erokamano kuom kawo kinde mari and for sharing the story with us.